Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula dwaro ni bede migepe mag sirikal otim nonro makare wi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ka jogo mebiro yud gi ketho mar nego jaod bura no mondo kawnegi chik motegno. Kar doko ni nonro mar tho mar jaod bura Ong'ondo Were to dhi nyime, Spika Wetangula dwaro ni doho otim manyalore mar kumo jogo ma ibiro yudi gi ketho. Moses Wetangula notelo ne jood bura mamoko manochope kar kano ringre Mali Funeral Home mar neno ringre jaod bura Ong'ondo Were kendo bang'e gidhi nyaka dalane makare Nairobi ka. The circumstances under which we lost him are evidently criminal, and we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved, ending with the DPP, to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our Member of Parliament.